Machiegni kendo riwruog jotije mbalariany mar Uasu obuogo bago ng'anyo ka piny owacho kowinjo ywakgi kama oting'o chulo sara margi mapok ochulgi te. Kotelnegi kod jagoro maduong' Konstantin Wesonga, Uasu ochano mar bago ng'anyo pachoka ka gidwaro ket kare chenro manyien mar siro somb jopuonjre. Ne giyango bende ni moko kuom mbalariany e piny ka kama oting'o mbalariany matuk kata Technical University of Kenya ok chula tamalo 100 mar osach jotijegi ka gichulo mana tamalo 65 gino ma ok gimor godo. The University Academic Staff Union is saying that enough is enough. And we are saying a resounding no to delayed payment of salaries in our public universities. It is very insensitive and inconsiderate for the government to delay the payment of salaries for academic members of staff in public universities every month. They came up with a funding model that we don't know where it emanated from. Which Kenyan proposed to the Presidential Working Committee this funding model?